Komiti mar od bura marango gope wuok tung' mosuo kod Migao mar omenda ewi omenda ma ijuogo kuom gope ma iholo tok tigo de dongruok. Komiti no bende ng'ur ewi okang' mar Migao mar omenda mokawo mar medo omenda ma ijuogo ne agulu mar kongo nderni. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Weche obedo matek ne jagoro mongire Migao mar omenda Chris Kipto nyim komiti od bura marango gope sirikal kod mwandu mag piny owacho mikete lwet ji giwegi wi medruok mar omenda ma ijuogo ne kongo apaya RMLF. Omenda momedore kod silings 12 ka silings 7 dhi bedo kuom lita ka lita e mauta mondo chok godo maromo bilion 175 kata silings 5 e kuom mauta lita 1 mar choko bilion 125 e katije kongo apaya go odhi nyime ma onge bedo kod ng'ikruok. The most recent and planned securitization of public funds in Kenya that was granted a cabinet approval is the Kenya Roads Board securitization of an additional 12 shillings per litre of road maintenance levy, which is composed of 7 shillings per litre to raise 175 billion and an additional 5 shillings per litre to raise approximately 125 billion. To ensure that the ongoing roadworks progress without funding constraints. Kipto yudore matek bang' fulo ni okang' makamano ne ochopie kod kuku jotend migepe ka od bura to penjore ni marang'o ne ok ging'eyo kendo kalo chik makamano. Kipto nomedo lwaro liet e kuom jo od bura bang' lero ni kambi moro mar Eastern and Southern African Trade Development Bank Limited ema board mar apaya orenjo ting' mar tayo chenro no e lwete. Around 5-6 companies. I would just be curious to know if there is any strategic partnership agreements that you have proceeded to sign. The proceeds of this securitization shall be applied to settle maturing obligations of the road maintenance agencies as they fall due. The Kenya Roads Board shall continue to coordinate the note issuance program through the sale of the 5 shillings from the fuel levy to the existing special purpose vehicle Oak Asset Co. SPV Limited under similar terms as a facility for the 175 billion with Eastern and Southern Africa Development and with Eastern and Southern African Trade and Development Bank as the lead arranger and transaction advisor. E wi weche mag gope mag sirikal, jod bura goko ne Migao mar omenda mondo ochiw ler e gimomiyo sirikal e chulo nyinyo mag hola ma ok tigo e gino makelo chich mathoth mag mibadhi e weche mag hola. Securitization through the development of robust financial markets and innovation financing in Kenya will aid in reducing debt burden and raising funds and will be a way that bring about economic growth. This will improve liquidity and reduce liquidity risk, the government also defaulting on its debt. Securitization will help to reduce risk and increase liquidity in the financial market. 4 is that along with the twinning is a just-in-time payment system to ensure funds do not lie idle in ministries, departments and agencies' accounts. Od bura koro dwaro ni mondo tim nonro malach e wi chal mar nyinyo michulo gope ma sirikal holo kod okenge mosego e chudo maggi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend Migao mar thieth